Machiegni kendo, jachung' mar ODM Boyd Were olandi kaka jaloch e yiero e kom od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Boyd ne oyudo kwan ombulu maromo 16,819 kiluwe gi jachung' kar kende Philip Aroko manoyudo ombulu 8,796. Ong'ondo Boyd Were 16,000. Bang' bedo kod kampen ma iye tek tweta, jogo ombulu e kachupa ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay giko to koro ne obedo jothek ne jochung' 10 ma yande ne owuok oko mar laro komni e yiero mane obag kod duolno ma ochung' ne yiero kaachiel kod kiew e pacho kae IEBC. Jachung' mar ODM Boyd Were ne olandi kaka jaloch e yiero ni kod ombulu maromo 16,819 ka iluwe thuolo mar ariyo kod Philip Aroko mane ochung' maonge duond bura moro amora kod ombulu maromo 8,796 ka thuolo mar adek ne okaw kod jachung' mar MDG Collins Omondi madombulu maromo 4,796. MP elect is Honorable Jochung' mamoko ne gin moting'o Isaac Kiche madubrano mar Kenya Moja Movement madombulu 201, Robert Bior mane ochung' maonge duond bura moro amora madombulu maromo 519 kaachiel kod Rateng' Okoth Kotiende madubrano mar United Progressive Alliance madombulu maromo 72. Jesse Okello madubrano mar Democratic National Alliance nodombulu maromo 55 Kalinda Oko mane ochung' maonge duond bura moro amora nodombulu maromo 26. Jochung' moko ne en moting'o Robert Ouma ma Liberal Party of Kenya madombulu maromo 17 kamano mogik ne en Ishmael Omondi Koyo mar National Liberal Party mane dombulu maromo 98. Jaloch e yiero ni mar Kasipul kod otiko mar ODM Boyd Were mane wuoyo bang' koselandi kaka jaloch kod IEBC ne osingo tiyo ne jodak ma Kasipul e yo makare. I want to thank the people of Kasipul for believing in me and entrusting me with the responsibility to lead them. I also want to thank our party, our great party, ODM party. I want to thank our leaders led by our member of parliament, MCAs, our party chair, Her Excellency Governor Gladys Wanga, for believing in youth leadership. Were ne wanodhi neno ni weche dongruok duto mane wuon mare ma osenindo Ong'ondo Were ne ochako duto koro chop kare. The people of Kasipul have done their responsibility of electing a good leader. So it's for me now to work for them diligently. I want to urge everyone in Kasipul, let's embrace each other and let's maintain peace so that we can bring development to the people of Kasipul. Jakom mar ODM kendo gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne opuonjo kanyogo mag ODM ma osebedo ka koro timo kampen motegno ma bende omiyo nyaka sani jachung' mar ODM koro yombo. I'm very, very grateful to the ODM party, the party machinery, our leaders, some of whom are here, Honorable Dr. Gogo, Honorable Kaluma, many who are not here, our grassroots ODM leadership in Kasipul from all the polling centers, who spent many sleepless nights to ensure that we turned around a very, very strong and landslide victory. Wanga wacho ni ma en ranyisi ni ODM pod otegno kata bang' tho mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. The ODM party remains strong, remains resilient, remains ready. And for those who wrote off ODM because of the passing of Baba, I think they have now seen for themselves. This is also a very big honor to our departed party leader. Moko kuom riwruoge mane ng'iyo kaka ne itimo yiero ni e kachumber ma Kasipul wane yiero ni otim maber. Kata kamano, ok gimor kod koko mane onenore e moko kuom gwenge ma Kasipul. We have shared our views as observers. We can say that this election has been fair and accountable within this constituency. However, we saw a lot of challenges in terms of some people who tried to distract the elections, but the swift action